chak thiyo makare. Erokamano ahinya kaka kawuono wating'o thuno ariyo. Achiel nitiere maduong' matin to achiel nitiere matin. Koro size mar thuno ok determine. Nikech yudo ka nipple kata kumang' nyathi dhi kete e dhoge cha. En kata thuno duong' to pod en ena matin ma nyathi nyalo kete e dhoge kaka picha monene picha namba 3 no ero. Koro size mar thuno does not matter. Gima matter consistency kata mana component mar breast milk mata mana chiemo kata mana kaka kidieny ng'ama miyo chamo kata mana physiological state ne samoro ka otuo kata kamano, lakini breast milk to pod bedo produce koda thuno tin kata thuno duong' pod breast milk quantity gi quality pod romre aroma. Erokamano ahinya Lindsay. Awinji maber mokalo. Iwacho kacha ni bendi winjo wachno. Ageno nyakwara mogejo in bendi winjo wachno maber. Size mar thuno ok kel chochni e yore mag dhodho nyathi. Omiyo kata thuno duong' kata thuno tin, gima duong' en quality mar chak mawuok kuom nyathi. Wantiere kod picha namba 1, picha namba 3 kaka ni wacho nocha, picha namba 2, picha namba 4 kod picha namba 5. Abo chako kod picha namba 5 Dr. Phoebe mabende nitiere buti kanyo. Ang'o matimore to en gima kare koso en gima kare? Erokamano ahinya. Gima timore picha namba 5 en ni Inyalo miya mago? Anyalo mi magi. Picha namba 5 gima timore en ni nyathini endi itimone gimiluongo ni correct attachment. Ne wawuoyo kuom positioning. Positioning en kaka iketo nyathi seche modhoth. To koro attachment ni en emo chando waga kabisa nikech ka ok otimore maber to ng'ama miyo ni biro gi gimiluongo ni broken nipples kata mana cracked nipples. Thuno mobarore. Ka nyathi ok obedo maber bende samoro koro otamore thuno nikech ok struggle kata en kiloko ng'ei matin titemo monyo gimoro iwinjo ka lit okibi yie godo. Koro picha mar 5 ni ofulo ni otemo mondo nyathi oyaw dhoge maduong' nikech ka nyathi oyaw dhoge maduong' moyudo the areola mang'eny kar marateng'no odonjo ei dhoge mang'eny kaka picha namba 4 mano nyathi ma obedo latched properly maber nikech neno ka gima chal ka gima lembe okuot to ok okuot nikech thuno cha nipple cha odonje dhoge gi kamara tengcha. Koro manyiso ni omako thuno no maber luongo ni correct attachment. Koro correct attachment to konyo mondo kik wabed gi cracked nipples kendo bende konyo mondo chak owuog maber e thuno. Omantiere kaka dho nyathi onego bedi, nitiere kaka thuno onego bedi donje dho nyathi. Kiki keta dho thuno cha kende kaka ne wanene picha e thuno mantiere godo ni. To kamara tengno teka ber to onego bedi donjo e dhoge nyathi. Kendo dho nyathi onego bedi chalo dho rech kaendi. Dho mapiny ni onego bedi curled, luongo ni curled outwards. Kasto kamara tengcha onego donje e dhoge mang'eny moloyo mantiere malo. Koro manyiso ni kamara teng mapiny ok onego bedi neno kaka wanene picha wa namba 4. Neno kamara teng mapiny ok nen. To mamale maneno mana matin. Koro kamano timore to nyathi ng'iyo ng'ama miyo kendo bundish gi bundish yoromo mano manyiso ni luongo ni correct attachment. Ere gima ng'ato onego bedi timo kata ng'ama miyo onego bedi timo seche ma pok odhodho nyathi? Kapok ng'ama miyo pok odhodho nyathi to ber ka hygiene nyaka ong'i maler meke ler to kendo bende ber ka odhodho nyathi ka en comfortable. Emomiyo wacho ni breastfeeding closing the gap kata mana kuonde ma wantiere udi ng'ama miyo cha onego konye ka en tich meke ot sana ka koko anyuol to onego bed nitiere jok manyalo konye tedo, jok manyalo konye luoko. Sama gitimo mano to gimiye opportunity mar yueyo to sama yueyo chande bende koro bedo gi muda mang'eny mar nyathine mondo odhodhi. Koro bed comfortable kapok odhodho nyathi, obed thuno luoko maler, luoko mana gi sabun ma kawaida, ok sabunde ma harsh bende ok ber ahinya nikech samoro nyalo irritate dho thuno kata dho nyathi. To kendo oywe thuno maler bende. Koro nikech berne ni thuno chak mawuok en chak maler. Koro kik bed ni ilile nikech thuno mane ok ler kata del ma ok ler. Ang'o ma ng'ama miyo madhodho ok onego bed ni timo? Ng'ama miyo madhodho mokwongo ok onego bed ni madho ndawa. Nikech komadho ndawa nicotine cha nyalo kalo mayot e thuno. Kawuok e thuno kadhir nyathi. Koro nicotine nyalo kalo, kong'o bende nyalo kalo. Sama kong'o kalo koa e thuno kodhi nyathi nyalo interfere gi development mar nyathi kendo nyalo bende interfere gi growth kata mana kaka nyathi dongo. Bende komadho kofi mang'eny bende ok ber nikech kofi mang'eny bende nyalo kalo ka dhi e thuno. Sama nyathi omadho kofi mang'eny onyalo bedo irritable koro kodwa nindo,
oywak seche te gi makamano. Chiemo maber too spicy be samoro nyalo kalo. Koro mago gik moko onego bed ni ng'ama miyo timo. To onego bed no chamo chiemo ma balance mosebedo kwa wacho to gi fluids mang'eny. Wacho ni breast milk en 88% water. Ata malo 88 en pi. Koro manyiso nyaka omodh pi mang'eny, omodh soup meke bones bende kantiere chak gigo eko omadho fermented milk. Koro magi gik monego bed no timo to gik moko onego bed ni otimo. Aneno ka ne wantiere kod picha moro maber ka mokalo nikech balanced diet ni bende wasikwa wache kinde ka kinde. So sano ok ang'eyo ka nyalo wacho ni mano balanced diet koso. Ineno kaka wang'e neno maler mokalo. Aneno ka sandwa ni otemo kabisa nikech wacho ni balance diet mana ni alote matin. Alot ni tin daktari. Alote matin, alot onego bed ni kao nus mar san. Nikech sama ng'ama miyo chamo alot ma appropriate to chathuno mano wacho ni optimal nutrition chakoro yudo nutrients, vitamins te. To aneno ka kuonno, aneno ka en ariga, chalno kale akiani makuon koso mchele machal kuon daktari. Ochalo kuon, okala riga. To kendo chamo otedo kachacha omena mochiel mamit, omena mawang'e tindo ber kabisa kochiel. To en gi calcium, en gi phosphorus, kendo en gi heme iron madhi medo bende remo ne ng'ama miyo madhodho nyathi. Ma en mana ranyisi, mak man kaka daktari inilonye weche mag chiemo, tiyo kod chiemo e geng'o kachiel kod thiedho tuoche. Ang'o maonge e sandwani? Koro sandwani gima onge bathe kachacha ne ber ka wan gi moro kaka olemo. Olemo onego bedi e sandwani endi e bath san kanyo. Kaso onego bedu gi chak moro to komadhe bang' kosechiemo. Orito dakika moko 30 kata saa achiel mondo digestion otimre koko mar chak. Nikech chak nigi calcium ma samoro nyalo bind kata nyalo geng'o iron mantiere i chiemo ni. Koro chiemo ni ber kabisa gima onge ka en mana olemo kod glass mar pi. To bende ber kabisa ka en miyo madhodho nyathi to kata ka ochiel ne kama to once in a while kata dichiel be oyudo chiemo man gi soup. Ket samango madho chiemo man gi soup bende konyo mondo breast milk production obed malo matin. Bende nitiere kod penjo moro amora kotenre kod weche mag dhodho nyathi, wadhi olaw ina bang' thuolo machuok mokalo mondo migo mbaka kod Dr. Phoebe. Jomoko bende wacho ga ni chak tin, ere gima inyalo timo mondo michak omedre? Ok ang'eyo ka chak thoro bedo matin, ponono ni ng'ato nyuolo rude kata nyuolo nyithindo adek. Daktari biro leronwa mago. Kik idhi mabor nyaka Ramogi Ajwang'. Kidieny mar adek en mari, omiyo kik isudi. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 *495# to get Our Father. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Tiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek
Saa 1:45 otieno, kik bai. Sasa mmeona jamaa walikuwa mashindwa na kazi, tumevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu, tumewapatia sasa wataalamu. Mtaona kama kazi inabadilika. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga koro wacho ni kweth mare ma ochiwo mondo mi obede ten migepe ema dhi golo sirikal e chudho. Tukiona Raila tareda gukuhiriria ri an ng'ama riek sama ne aneno ni jatend piny osechako romo gi Raila to aduoko speed chien mar keto otegu nikech jatend piny ne oneno ni ber tiyo gi Raila. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyiero jogo machano thiche oko e telo ka bende okone en orwako Raila Amolo Odinga e sirikal margi. 4 people manotimnegi vasectomy Awendo. After counseling and they were positive about it, then Rongo notimne ng'at achiel matiende ni last month nyicha watimo vasectomy Abich. Nonro yango ni kwan chuo ma yie komo nyuol Migori kokalo yor chodo dundu mar nyodo medo dhi malo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kik wil ni en World Breastfeeding Week. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha, jomoko wacho ni ochak tin, chako kuogi kod weche ma kamago. Kanya wadwani wachako kod daktari. Chak matin ma ok wuogi en ga solution ne kata konyruok ne yore ariyo. Wacho ni correct positioning. Nyathi onego bed ni ng'iyo ng'ama miyo, bundie gi bundie romore kendo bedo na straight line, miyo bende bedo ma supported. Mani luongo ni correct positioning. Gima kendo bende kelo ga chak bedo matin en correct attachment. Kaka oneno picha wanwero, eno en attachment maber. King'iyo nyathino gi mabor to chalo ka gima omuonyo nipple to kendo omuonyo areola, oyudo areola odonjo e dhoge maber. To ineno ka en nyathi mang'iyo min gi. To king'iyo e iye kaka chalo internally e bika tineno ka nipple odonjo nitiere odonjo maber e lewe kukoro otimo mana dhoge matin to chak wuok. To nyathi mamako nipple kende kaka sino ero, nyathino ero kodhoth kamanyo kwa muda mang'eny to gima botimo ne miyono en ni oboyudo gimoro ni cracked nipple. Ka miyono yudo cracked nipple to sama odhodho nyathi biro ka lit. Koro sama ujo ka lit to embe obro luoro dhodho nyathi. Kendo nyathi madhoth momako nipple kende bende gamo yamo mang'eny. Sama gamo yamo mang'eny to gas nyalo chande, bapi nyalo chande. Koro breastfeeding no embe obro tamore. Koro sama nyathi tamore breastfeeding en process ma kaka imedo dhodho nyathi e kaka chak medo wuok. Imomiyo wacho ni ka miyo dhodho nyathi to kikete thuno achiel to dakika 15 dakika 10 obeda bedo thuno no modhodh motiek te. Nikech sama ngodhodho koni tiwile koni odhi mana yudo pp ma ok obi yudo the concentrated oligosaccharides mosebedo kwa wacho ni nitiere e chak. To kopo ni odhodho thuno achiel ma nyathi nindo kwanyo to sama ngochiew tichako ne thuno mane oweyo cha mane pok odhodho to ineno no dhodhe motieko kendo ber ka nyathi dhodho thuno ma wekende. Mama wacho ni nyama miyo the first 3 months nyaka konye mondo obed gi thuolo moromo mondo odhodh nyathi. Sama odhodho nyathi maonge interference to o empty thuno maber. Koro ng'enyne atamalo 80 mar complaints mabiro ni chak ok bi maber en ga ni nyathi ok obed attached maber kendo nyathi ok bed positioned maber. Moko kaka stress bende nitiere, ka miyo nigi mawazo mang'eny kata mana chandruok meke mawazo bende chak dok chien. Ok bet ka nitie kit moko be nitiere ka miyo nitiere kaka chemotherapy ginigo be koro breastfeeding wakwero. To ka inena miyo nyathi ma healthy to nego be ni obedo attached kendo bedo position maber mondo chak wuok kaka dwarore. Antiere kod simb Joy. Joy, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Joy. Ani penj. Koro manual week. So ka bedo indangli.
Apole sana daktari dhi konyi kodhodho nyathi to winjo ka thunde lit. Dibed ang'o matimore kuom Joy momiyo thunde ne bedo malit seche modhodho nyathi? Erokamano ahinya. Aparo ni Joy kaka wasebedo kawacho ni samoro nyathi ok attach maber. Nyathi mako nipple. Koro Joy ka ineno picha wa moketo kaendi ber ka nyathi ka dhoth to iketo at A. To kopo ni en thuno malit onego bed ni ng'iyo ka en gi crack moro kata ohinyore to ber ka ithiedhe. To wacho ga ni kata mana chak owuon kikawo tiketo kama lit no ero iweyo open matin to changa nikech chak nitiere gi anti-infective proteins makonyo mondo changa kata mana dhola matindogo. Koro mokwongo Joy ng'ani na thuno no kama lit nitiere cracks. Ka nitiere cracks to koro kikirwak kijuku moridi kata lewni moridi iluoke maler ti expose mondo otuo maber kata mana inyalo kete inyalo ndeng'e chak mondo tuo maber. Kineno kachalo kagima koro bedo makwar kata en gi infection kata koro bedo gi fever, temperatures bedo malo to koro idhi hospital inyalo miyi antibiotics nyalo bedo ni en infection. To gima kelo thuno bedo malit no en ka nyathi omako thuno ma oko cha kende ma oko mako thuno te ma oko gi kaka marateng'. Antiere kod Christine yana kawie simb Christine. Christine, hello, penj laktar. Hello, Najima. Machiegni Christine. An nyithindo asewenyuol bas diere mananyuol kane abedo nyithindo to mana 6 months to giweyo aweya kendgi. Sani en ang'o mane timre? Giweyo kende bang' dweche 3. Bang' 6 months nyathi ka bedo ni to watuno. Daktari dibed ni ang'o matimore momiyo nyathi bukore wewe thuno to? Kaka ne wacho kane wachako show 1990s. Levels meke breastfeeding neni piny. Sani endi wanyalo wacho ni Kenya wanata malo 51. WHO mani wacho cha omiyo wa target at least for the worldwide wabed 50% by 2025. To Kenya ka endi by now wasekalo 51%. Africa poden 43%. Manyiso ni Kenya dhi maber. Koro ndalo mane Christine nyuol ne onge emphasis mang'eny ahinya e dhodho nyathi. Koro nyathi kosechako dweche 3 to nimiye gimiluongo ni chak, ichak miye chak mar dhiang'. To sam nyathi omadho nyuka to madho chak moko go to oyieng'. Koro ka nyathi oseyieng' ng'ama miyo bende alogo gi dich odwa dhi puodho odwa dhi timo tijene to nyathi non mana ka nyathi otegno. Koro ng'eny gi ne weyo chak nikech koro options mane nitiere mane imiyogi. Kaso bende ne onge manani mang'eny ahinya e breastfeeding. Koro sani endi olokore matin mine mang'eny ose embrace exclusive breastfeeding mar 6 months ka ok imiyo nyathi gimoro moto bong'eyo ni mano ken chiemo ma en go. To kichako miye chiemo moko kaka soup nyuka mago yot madho. Breastfeeding ok yot nikech nyang'ang'o oyua to koro kantiere option moro mayot to nyathi bro weyo mae to dhi option mayot mar madho piyo to yieng'. Kata ng'ama miyo be bro dwaro ni ka miye nyuka dongo dhi yieng' to sama oyieng' no to koyud nutrients ko yieng' gi nyuka to koyud immunity madino yudo koa kuom chak mar miyo. Yena mondo bi akam simb Gilbert. Gilbert, hello, penj laktar. Hello, Yajimo. Machiegni Gilbert. Gilbert Olik. Machiegni Olik. Man nyakono asebedo ka muoyo pile mondo yie ndik buke nyalo konyo kan ji kata skul mag primary gi. Andik book. Ndik book. Erokamano Gilbert. Asewinji abro ndiko book Gilbert abro luongi kasendike. Erokamano. Yapani mano bende ber nyalo konyo mang'eny e ndalo mabiro kata ka ok sani. Ng'eni gik moko kaka book gin gik moko madhi kuom higni mang'eny kata kionge to tich ma itiyo. Gilbert mor gi tich mitiyo. Erokamano Gilbert, erokamano. Erokamano. Nyapodwa ya online inyalo tudori kodwa Facebook page en Ramogi TV #penj laktar kata Facebook page wa en penj laktar. Mondo bi penjo duto te ma inyalo bedo godo. Waseng'eyo kata chiemo ma onego beni ibedo godo mabor, kong'o, ndawa, kahawa, gik makamago ok onego beni tiyo godo seche ma idhodho. Support mane ma ng'ama dichuo onego beni miyo jaode madhodho. Kopogore kod konyo tich magot. Kopogore kod kelo chiemo mantiere kod madini ang'o kendo monego beni gitimo. Erokamano. Aparo ni kanyo wawach kongole ne government wa ma Kenya. Mano kelo miluongo ni paternity leave. Paternity leave ni bende biro mana nikech advocacy kata mana wacho weche seche duto ni onego beni giyudo support. Koro paternity leave ni okonyowa kabisa kaka joma mine nikech sama ng'ama dichuo to komi paternity leave to kik idhi ne mpira ibede ot ipiro ikonyo ng'ama miyo chama ting'o nyathi samiti support nero dwarore. Koro support ma ng'ama dichuo nyalo chiwo mokwongo en encourage kata keto conducive environment mondo ng'ama miyo cha odhodh nyathi kaka dwarore. Kendo support man onyalo chiwo en ni kantiere needs madwarore kata kaka dhi e clinic. Yes. Eunice, hello, penj laktar.
Hello. Machiegni Eunice wawinji? Ade. So ka ok wayud Eunice maber ahinya. Ng'ama dichuo bende nyalo puonjore positioning and attachment nikech samoro ka ng'ama miyo osemako nyathi to ber ka ichoro ne machiegni ineno ka pilo bedo maber nyathi bedo attach. Samoro kaka ne waneno picha teno ka ng'ato keto lwete mondo oyaw dho nyathi mondo thuno cha odonji kama nipple to gi kama rateng' odonji maber e dho nyathi. Koro mago support ng'ama dichuo. Koro paternity leave chero kamano sirikal to wadwa ni mondo omede kaber. Kaito bende kik wil kod kelo chiemo moromo. Mondo mi mama ni be kik mi stress seche mamiyo ni dhodho nikech nwaseyudo ni stress nyalo wito chak. Omiyo tungni gima ka gi kachaka diere manga mamiyo dhodho kik ikel. Wantere kod Eunice. Eunice penj laktar, halo? Penjo laktar kamae. To kachino chako bedo malit kapodi. Koro onyalo chendo nyaka ikonyri kose onyalo weyi ochaka ka podi kata dweche moko ariyo kamae. To injo ka dhoge no lit kabisa to opek zaidi. Mano kar dweche adi kama Eunice? Kochakre dweche ariyo koro nyaka sani dweche 7. Daktari. Ero kamano Eunice, thuno bedo malit ndalo mamiyo yach en normal, to ken lit moro manyalo moni timo tije moko. Ka obedo lit ma koro bedo mang'eny to ber ka idhi neno daktari nikech changes meke breast changes chakore chon ka miyo nigi yach nikech already dendi ikore mondo ka nyathi cha obiro to mondo o breastfeed. Koro kata mana milk ducts cha bichako bedo motegno. To ko bedo malit ahinya ma inyo ka koro cha bedo too painful moko inyalo timo gik moko to nyalo neno daktari mondo ng'e nani to en ang'o kendo matimore kanyo monego bed ni nyalo kony. Omiyo kik ibed gi wasiwasi kapo nono ni ok en moro ma ahinya cha en mana del ema ikore ne wendo maka wendo biro to yudo ka gimoro amora oseikore maber mokalo. Daktari wantiere ga kod gik moko ma bende timore kotenore kod seche ma ng'ama miyo dhodho. Iwacho ga kacha ni ber ka imadho nyuka mang'eny, ber ka imadho soup mang'eny. Ok ang'eyo tudruok mar soup kod chak kata milk production inyalo mulonwa kanyo matin. Ka ndawa ni semulonwa nikech ndawa wasewinjo e chendo nitiere kaka ketho leche, ndawa timo gik mang'eny mokalo. Mulonwa kanyo mana matin kapok wadonjo e kidieny machielo. Kar soup. Koro wawacho ni kaka wanuoyo ni breast milk atamalo no mang'eny en nutrients than P. To en optimal nutrition. Manyiso ni nutrients te wach mana ni madili ariyo kende matine breast milk. Inyalo make maka kanyo vitamin D, yeah. Mana matin akawe simple Lilian. Lilian, halo, penj laktar? Oyimore nyagema. Oyimore ahinya Lilian machiegni. Oyimore Lilian kuwuok Migori. An gi nyathi ma asedhodho dweche 6 kapok namiye gimoro amora. Kaito sani to koro nyalo chamo kuon michele, koro onego bed ni achako dhodhe maromo nade kaito agole pi. Osedhoth exclusive dweche 6 but sani koro osechako kelo chiemo mamoko onego bed notere kuom thuolo marom nade koro kata kowe thuno to ok rach. Hongera Lilian, wawachak gimano nikech dhodho nyathi ka okimiye gimoro okoyot dweche 6. To wawacho kaka nutritionist ni en 6 completed months, otiek dweche ne 6 ka, mano 180 days gi dho ngere. Koro ka bang' dweche 6 kosetieko the 6 completed months to koro ichako miye chiemo moko nikech atamalo 100 kata 100% mar nutrients ma nyathino dwaro oyude chathuno kuom dweche 6. Bang' dweche 6 nyaka wani oyudo only 50% mar nutrients manyiso ni nus ne kende. Mineno ka mine mantiere kuonde ma kata chiemo onge to kodhodho nyathinyo thi healthy kata kobodo ni ng'ama miyo no ok yud chiemo maber. Koro bang' dweche 6 koro inyalo michako miye chiemo to wacho ni at least 2 years. Kinyalo dhodhe koro kwani mama bed piny to binyala lakini wacho ni 2 years igni ariyo. Chone mani wacho ni tuoche moko kaka HIV ne geng'o mondo idhodh nyathi for 1 year to utafiti wacho ni kata mana sani kata mine man gi ayaki nyalo dhodho nyathi dweche 6 koko miyo gimoro kaso chiemo gimiyo kendo 2 years mana kaka mine mamoko. Koro igni ariyo e minimum tinyalo dhi kaluwore gi kaka tekni nyathi ok okai koro to beyond 2 years is recommended. Kosechopo higa achiel gi nus to kodwa weyo. Thothne joma mine samoro nyalo keto gik moko kaka pilo kata okaka e thuno. Magi bende gin yore makare
mag golo nyathi e thuno. Dhoge ka nikech kodhoth past 2 years ne wagomba ka gi nyamera moro ni oparo ka several years ago nonyuol around August to nitim a lot of awareness about breastfeeding. Koro nanyise ni nyathino engineer sani nikech no dhodhe malongo. Koro the longer you breastfeed the child kata mana obwongo ne I develop maber tegno. Koro mage jok ma usoni mbele kucho bro konyowa. Koro jiuri ajiwa idhodh nyathi ok apar konyalo kalo higni 5 ka odhoth to higni 2 gi nus manotimore mang'eny. Kochako dhi school bende ndhadhune mar dhodho bro dok piny. Wach mogik miweyo wagodo daktari? While breastfeeding week en marwa waduto waket ne joma miyogi environment maber wamigi support nikech sama ng'ama miyo odhodho maber to wadhi konyo ngimane wadhi konyo ngima nyathi wadhi konyo ngima society wadhi konyo ngima community. While breastfeeding week closing the gap ensuring no woman is left behind. Erokamano ahinya. Mano Dr. Phoebe en laktar molony e weche mag chiemo minyalo tigodo e geng'o kata thiedho tuoche. Erokamano mang'eny daktari. Ne in jahera mar chiro mar penj laktar ageno ni puonjori mang'eny idhodho kata ipek kata ichano bedo mapek magi gin puonj maber ka ing'eyo. Ne director na Lindsay erokamano mathoth. Ne producer na Papecho Koth erokamano mang'eny. Ne jogo picha mawa kamora mora mauntiere aduoko ni erokamano makende. Iluonga ni Ruth Otieno an nya Joseph Otieno Duk oriti uru masane.